Kamoro mar maintie Jarama Lulu TV en audio chieng' maber. Ageno ni intie makare ma indien chino mar kuku mar wach kod anje fulo mbaka kinde ka kinde. Otieno ma kawuono wach mondwa go mbaka en mana weche go mag siasa ma bende dhi nyime pacho kae. Wadwa rango weche go mag riwruok mopogore opogore kata political parties maja kaachiel kod weche go mag kum ma bende duondo od bura mopogore opogore dwaro mondo kawne oganda gi ma bende ne obalo kod duondo od buche mano walo gi mondo gidhi e lemo mopogore opogore pacho kae. An kod jalony studio kaendi abro rwaki omiu nyinge kae to bro nyime kod chenro machalo kama indi rwaki studio moso ganda maneno Lulu TV nyikwara mugajuan kamoro mama unti utino masane kamu winjo kendo kamu neno warwaku weche ndo macha sani endi an nyinga Charles Omanga nero kama nanya wakili Charles Omanga rwaki studio kenda go nero kama ka kuom ka utulu mari mar chopo iselal nwa matlacha inyato kata kama no wagone nyasero kama no iduogo nyisa ni saniri waneno ka weche mag campaign osechakore matek miwuoro iparo ni campaign go chakore chon koso sauce manaro Jeff gimoro na kunga wachni en ni campaign so dwa chakore chon mok ber ni mar ki neno sama weche mag siasa koro ketore malo ka gima ombulu kinyi goyo kiny kata kiny wadhi e yiero one gimokwongo interfere go en uchumi tiendene kata jo chirni maoko neno ne Kenya ni election period to sama ji donje election chon ma ji chako go weche mag siasa to bech gik moko dhi malo and in fact oketho yore go eko mag bech mag gigo mitiyo go ma okinyi ko odiochieng' kod odiochieng' weche mag tudruok bech mafuta dhi malo to neno kanyoro nyagi chak duoko nwa bech mafuta pe koro siasa ne odwa chakore chon kabisa ochakora chaka chon kabisa mokwongo ngene weche mag odiochieng' mar yiero nyore kane wa president nchoketo koke ogirimiti madhi loso kamati mar joma dhi tayo tiendene ka mano sechakore mwaseyudo commissioners pod tiendene samoro okawach with that most certainty but samoro inyalo yudo ni there might be an extension inyalo chur that is a possibility I'm not saying that that is going to happen but there is a possibility that we can change the date of the next election koro yiero gi siasa madhi mbele sanene odwa chakore chon mok ber obro ketho uchumi mapacho kae wacho ne ka ji dhi yiero to nego gik moko chalo ka gima dhi malo koro en gima chakore chon to nyisani to iparo nade kai wacho ni ochakore chon kama aneno ka jo siasa to wacho ni kochakore chon e kamiyo gi thuolo maber mar iko ganda ne yiero no ero mariga manyien be iparo ni mano en adier mano ok en adier nikech oganda duto ng'eyo ni goyo kura en ratiro mar ng'ato mani katiba koro onge yo mar iko ng'ato ne wacho ni waiko ji onge jo miko jo Kenya ong'eyo ni kochopo sach yiero to jo siasa kata duond buche mag siasa biro bedo gi thuolo mar wuoyo kodgi mar pimo negi gima gidwa dhi timo to gi gima chamo chung'ne koro wacho ni mae mamiyo gi thuolo maber mar iko ji mano en dhok marach nikech kiwacho ni iko ji to chalo ka gima jogo kura kata jo piny gin en gimoro is a packaged product ochalo kata pi mar dasani miwacho ni koro pigni jago kura ok iki iko jakura nigi sane mantiere chik mawacho ni kata dweche adek to elections koro bunge ibonjo kokichake kata ka en 1 month to ma ochakore over 18 months ni kapod koka wadhi e yiero Jeff en gimotimore marach kendo mane kama the leadership of this country osetimie maber nikech gisekawo Kenya magiketo piny lwasi mar siasa koro sama giketo lwasi mar siasa no oketho all sectors of the economy tena ni kata concentration mari kata ne tich ing'e man jo siasa rally kinyne kanye jotelo kata jotelo mag kembe yudo ka kembe mang'eny koro chako miyo ji thuolo tich productivity dok piny nikech yudo ka jo Kenya ohero siasa koro biro kaka moro ma ji nitiere thuolo moro ma ji analyze beni neno kaka ng'ano wuoyo beni neno gima nyowuok e ito boke mapacho ka beni neno gima landore ute mag fwambo gi keyo beni neno wach madhi e social media koro tiende ni actually interfere with the mindset of the people koro gino en gima rach moloyo apart from hurting the economy it is going to interfere with the productivity of Kenyans
Awinyo maber Charles Omanga wakili. Awinjo ka wacho ni maendi dhi miyo weche mag uchumi bedo kod ng'ikruok koni kod kocha. Aneno ka duond od buche mopogore opogore sani koro riwre kata party majas. Maendi to ineno nade? Jomoko wacho ni mai en achiel kuom weche mag nego demokrasia, jomoko wacho ni maendi en wach mar kelo oganda kanyakla. In kaka wakili nene nade? Yore minyalo ket godo oganda kanyakla ng'eny. Mokwongo inyalo keto oganda kanyakla kimiyogi opportunity marom. Nafas mag tije imiyo ji marom. Opportunity go e kuma biro kata yore mag dongruok imiyo ji marom. Kakitere Migori e kakitere Tegania East. Kakitere Kwale e kakitere Turkana. Koro oken keto chama kanyakla. Riwo chama ma kisiasa kikelo gi gibedo gimoro achiel. Ok yorno endo mar kelo oganda kanyakla. Oganda kanyakla ikelo kaluwore gi nafas mag tich. To ere kaka pogo mwandu mar piny. Be miyo ji mondo Turkana ong'e ni yawa sirkal en achiel. Be miyo ja Kisumu County marom gi kakitero ne Taita Taveta. Be kakimiyo ja Elgeyo Marakwet. Be kakitiyo gi ja Nairobi. Be kakitiyo gi ja Nairobi. Be kakidhi tiyo gi ja Nyamira. Mago e yore manyalo miyo jo-Kenya obed kanyakla. Mokwongo bedo kalore gi weche mawuok e dho jotelo. Nitiere weche ma kawuok to gin weche makelo ji kanyakla. Gin weche makelo ji achiel. Gin weche maketho kwede mag dhoudi. Mago e yore minyalo ket godo jo-Kenya kanyakla. Gimar ariyo, an kipacha wuon kawuoyo kalore gi chik. Katiba king'iyo line mar 38. Owacho ni ja-Kenya ka ja-Kenya ng'ata nigi thuolo mar donjo chama mora mora. Donjo ka gichake kata bedo ni programs mag chama cha en bende oyiene donje kendo tiyo gi jogo kanyakla. Iwinja? Ja-Kenya mora mora nigi thuolo mar donjo e chama mora mora sa mora mora. Iwinja? Koro samidhi wacho ne ng'ato ni wan wadwa ni mae chama manyaki bedie. Kok inyal bed wuog chon idhi. Koro kipacha ang'eyo ni wach ni ok birumo sane. Ok odhi rumo gi keto kogno mane keto kogno. Ibiro yudo ni ja-Kenya moro biro dhi kate doho. Mondo ng'ini to kaka katiba wacho no miya thuolo mar bede chama mora mora ma an adwaro. At any given time. Nikech samoko ni bedie ODM. Kata bedie kod. Kata bedie Jubilee. To kiny to king'iyo manifesto gi kaka jokaran tiparo ni oyo an chama ni en chama sera mochung' ni gik modwa dhi timo ne jo-Kenya. An aneno ka korka pur, korka weche mag arita kwe, korka weche mag somo, korka weche mag pith gi pur. Ok ane ka chama no chung' maber. An ng'wech duoka e ODM. Ng'wech tera Sabasaba. Ng'wech tera KANU. Ng'wech tera Jubilee. To kama ni dhi loro ne ja-Kenya. Tiende ni gima gini timo gini nego demokrasia gokang' ma katiba mar Kenya ma miga mar 2010 ene tok chik kipacha wuon kaka jalony mar weche mag chike ka somo article 38 of the constitution mar allow every individual to participate in the activity of any political party including the formation. Tenene kata jomo dhi launch mar Jubilee mano ratechgi but kama gino koro kosogo wacho ni koro mae manyaki bibede kokirwa to renge dhi kocha to samoro achiel kuom chama ma yedhe riwo mikito kane ema nigi manifesto nikech jomodhi oriwore kate ogiriwore ni manifesto gine chal TNN nigi manifesto ne URP nigi manifesto ne mane momiyo an am of the idea mar loso a coalition neneno ka tuo to ne wan gi National Rainbow Coalition en nena coalition of various individual parties. Ne oge wacho ni koro waneg LDP, waneg LDP, waneg KANU, waneg DP. No. But we are in a coalition. Koro chalo gi gima achiel kuom jotend kod jatelo mar Wiper Kalonzo Musyoka. Wacho ni walos kod ni obeda party. But let us not dissolve the individual parties. Tende ne ng'ato ka ng'ato oteg chama mare. Mane momiyo ncho ka yie gi wach Muluru Moses Wetangula. Ko wacho ni sani koro neno ka jo ODM gisewacho ne Raila candidate. Tende ni these parties ng'ato ka ng'ato nigi opportunity mar tego chama ne loso ode. Wetangula nigi thuolo no mar kawo jo Ford Kenya mondo ket gi ma delegates wach ni one flag bearer wa Moses Masika Wetangula. Jo Wiper nigi the same opportunity. Koro ka gisewacho mar gi cha bas koro bise winjo ng'a complain ang'o miyo Wiper wacho ni tende ni ya ka chama osekelo ng'ama flag bearer ne
then these people will have to sit down. Yes. The similar thing manotimo 207 Marcus Aranicha. Give a fair, competitive, transparent recruitment nomination process. Tenene gete ginto en jago no mani makuru nyalo tingo bandera mar kod. Koro kodo tingo Ford Kenya, kodo tingo Wiper, kodo tingo ODM. To gi chama mora majelo mabro dhi donjo a coalition. Ok ma dhi dissolve chama. Koro mane momi aneno ni diriwo chama en ratich, yes, but oduoko chien demokrasia nikech samoro ka kiny ng'ato nosedonjo jam to kiny to chama uchako koni un koro wach free primary education okudich to ng'ani to no believe ni chama madhi miyo jo Kenya somo manono maonge chudo. Koro ng'ani lorone kichaki ng'iyo yiero manokalo neneno ka nitiere ji mang'eny mane obiro gi chama mopogore kata gi ODM kata mane e Luo Nyanza wakuma wayi. Tiende ni chama nodhi oloro dhot ne ng'at mane japiny dwaro. To koro ka ng'ani ni seketo sheria matame ni en ka oyombe kata orite ni yiero machielo to ja Kenya to ne dware. Donge iseketho ratich joka mar yiero ng'ama gi believe in ne ng'acha ema nyalo chung'nwa. Koro that one now it goes beyond the political party. Mane kama pogoragi che. Ero kama nya Charles, winjo kai ng'enjo gi nyiri matendo iwacho ni gima ok ber wach mar party hopping makoro tame ji ni ok en gima ber. Wacho ni en tok tik mokwongo, kaito wacho ni bende ok en gima ber ne oganda, ma bende samoro nominations ok nyal dhi ne gima ber. Ginyalo wacho ni oyo ananeno ka na chung kod Wiper aneno ka ok ayudo ratiro mara we adoge ODM. Koro jogi onge kuma gidhiringo gidhiye. Ma indi ketowa kama chalo na. Mano ketowa kama rach, chalo ng'amo olieri e cliff. Yes. Oketie gengaora. To gengaora kama oketie ni thuol beli riti nyielo bende biro taora bendo pong. Kore kene rengi dogi nyielo munyi kosilware aora mondo piyo negi. Kosichunga ka iriti thoni. Koro mano gima rach ma Kenya masani mane wasechopene. Jeff gik machalo kamage momiyo wacho ni yawa to jotendwa joma ne gere siasa ere kaka gik machalo kamage giwekalo. An awuon ne wadhiye committee mane reform IEBC. We had an appointment kendo nwatero memorandum marwa gi jatenda kaka kotu. Kwang'yo ni to en gang'o monego tim kata weche mag special seats. King'iyo article 97 nomination process mar special interest groups netingo nyaka a representative of the workers. Mbunge mar jotichni eto ne en ng'ato position no minga. Iwinja. Koro tel ni process ni en gima asebedo part of it. And actively involved in this entire process. Mane momiyo seche moko na penjo ni to jowa ma wan gi jolony manchi ni kuonde ka. Iyudo ka chik chani gidhi giketo mogi wach kare ni to chik ni ochakore tiche. To ng'awa gi ng'awa koseyeto dhi timore nang'o. Iyudo ka koro ne en chik manchi nigi ng'ikruok moko matindo tindo mane ok onego bedie kalure gi joma nyiche wamiyo thuolo mar bedo kamati cha. Koro Jeff magi gin gik ma samoro ja Kenya moro amora kama entie. Onego sani wachak penjo to yawa to mane wamiyo thuolo ang'o miyo chako kelonwa mana chike ma dhi kana Charles winji maber gima dwani mondo aduoki ya ni to jo siasa bende nitiere kaka osebedo ka wuoyo to moloyo ma bende ne onego gimi wacho ne lit moloyo en ni nego duondo buche matindo ne wacho ni koro wariwre wabed achiel. Wacho ni mano ero ken gima ber en bende en wach ma en tok mar chik kaachiel kod demokrasia bende ok oweno thuolo mar demokrasia. Gima koro adwa penye winjo ka jo siasa wacho ni ma biro kelo political maturity. Ni biro miyo ne ka an kaka an Charles Omanga kan candidate gi chama A to chama A ni mabede koro in mature politically. Paro ni mano bedie. It does not bring political maturity. Kendo okelo political immaturity in this sense. When you have a party leader that would not believe moko oyiene ng'ato ka ng'ato ne thuolo mar wacho pache ka kendo mondo golonwa pache ere kaka dwa gere chama mondo chama bed motegno. Ere ka gini dhi miyi maturity nikech odhi kelo dondruok, odhi kelo akwede ei chama ka nikech ng'ato dhi ni an ang'o miyo ok dwar, ang'o miyo kwinj pacha, ang'o miyo ng'ane gi ng'ane makoro obedo malo kacha. Koro dhi miyo wabiro bedo ka we have a lot of infighting. Ji gore iyo kendgi giwegi. Koro komiyo we thuolo. To kiwe ji thuolo to kelo maturity nikech ng'ato kwa nigi position ge stand ni an chama na en Wiper. An chama na en Ford Asili. An chama na en Ford Kenya. An chama na en KANU. Ng'ache chung to koni an agero chama na. To koketie moro moko ni mae manyaki bedie. Either ine ma or ma. Teni ionge gi option. To wawacho ga pile ka pile kenda sebedo kanuoyo ni leadership is not about condemnation.
leadership is about giving people options. Tena ni telo oken telo mar keto ji ni mae manyaka itim kama kama. Ten keto ji e lwasi mar miyo ng'ato paro mare owuon. Gimoyiego ni ber mache modhigo thuolo. Kama ya Charles Omanga awinyo ber ka wach ni ri biro ni matek miwuoro gimado ni apenja ni to mana kami wuenero siasa madhi nyime pacho ka indi neno reka gima opoko bedo kod siasa manyalo riwo ganda wan kod siasa mara kweda mabende kineno to sani wan kod sirikane mag gwenge dineno ka gwenge wachalo kaka Nairobi geni mabende nitiere ganda mathoth ma ok nyalo wach ni joluo en waluya kata ne jomoko wacho ni wan we wakelo jowa kama ng'eny mondo go kura Nairobi ni en mar jok machalo kama gi siasa mara kweda ni bende nyalo rumo siasa mara kweda nyalo rumo to nego chakre kodwa wan wawegi okonego bedang'e ni ko wach ni ng'ane ema jachung' marwa taneno ng'ane ni mano jadhod gi ng'ane okonego wach ni ma ng'amonego bed ka nyaka bed ng'atwa wach mar wadwa iwinja wach mar wadwa ni ema kelo nwa data kwede onego bed ni ko wach ni Jeff Olombaka dhi chung Nairobi dhi gubernatorial race ene candidate mwa nyalo luwo bang'e kik wachak wacho ni o Jeff ja South Nyanza o to Jeff ni okio timore nade wang'e ni to Jeff be nigi gimidwaro ben gi chia mar telo bendo nyalo dhi hakikisha ni weche mag alwora Nairobi ler weche mag traffic weche mag tudruok weche mag somo weche mag pi weche mag thieth bo Jeff nyalo dhi keto kare kalore gi ngimane gi kaka wasenene mane gimonego be ni wang'iyo to until that time wachako pari gik moko based on ability and competency mar ng'ato pod wang'iyo ne office ma Nairobi nyaka bed mana ng'atwa te yudo ni ng'atu to un kech nego kore wacho ni wadu onge gimoni wadu Jeff sani is about interest ni yawo tere kaka ka iwuok tich ka to alwora mari ni kare weche mag tich weche mag rita kwe ne kare ka ng'at ami example ka in gi nyathi miyo dala kucha nyathini to kiny kikone ni ng'ane ringe dhi ka ng'ani kele mandas mondo jowadu madhgo chai to dugo ni baba jomoko goya yo omaya pesa kin kichaki oringi kawe mandas mondo madhi godo chagi joduka to koni baba kawuono joko biro ji adek joko goya mo maya pesa chieng' mar adek yore to koni pesa olwar ne okak koro pesa cholar idhi yoro nyathini kose dhi yoro nyathi jirani koro bro chuni ni manyi donge ok ne manyi ng'ati yoro idhi yoro nyathini kose dhi yoro nyathi jirani nikech nyathini goya koro wae wach mar jowa dhodwa kiang'oni politics is about numbers and politics is about interest koro ka jomoko yudo strategy ni kelo jogi mang'eny mondo go kura ke manyalo konyogi well and good jo coalition machielo bende otim mano nikech onge ng'ama notam ni kikikel to ma emomiyo samoro yudo ka siasa kura marwa makucha bedo matis nikech sama jomoko ka lando wach mar kura korgi kocha iya wuoguru sai ng'ado kuro romo to wan jowa ni Nairobi wasiko ni ng'ane go ng'ane ne gi ng'ane oyanyo ng'ane koro we cheapen our politics koro nyaka wakaw siasa marwa wachak wakete okang' moro mamalo mo wanyalo compete gi ng'ata anyway all over the world mane ka wadhi tieko wach mane kaka siasa dikelo no e kwa bro mor bende kwa go siasa erokamana nya wakili awinjo ber ka wach ni ri kele kod examples kata ranyisi mopogore opogore gima dwani apenji ka koro wagikene to nyisa ni waseneno chino goja chande ang'eyo ni neno ka ni ko jaduong' Ole Mtimama weche ne obare koni kod kocha liel mabende social media no pong kod weche ute fwambo no pong kod weche utese mendiko gini no pong kod weche nyisa ni to kama oganda odhi liel ma indi bende ne forum mar weche mag siasa aparo ni notem keto kata chik moro ni mondo wa ban politics completely eliete wa ban arambe eliete but aparo ni mana kaka weche mag jopiny giwegi koso ng'eyo ni chik luoro chik chakore koda wuon okonego rit jotendwa mwayiero mondo momiwa an example in as much as these people represent our interests kendo ka gin kata gidhi kacha ni Omanga gi Jeff gini nogo na kuna ora ka mondo atim mani gima nyalo kwayo kipachana wuon though traditionally wasebedo ka jo siasa thuolo setamo mar loso forums mag siasa sama ng'ato thoche ka giyudo group mar to ja siasa bende koneno ganda mang'eny tiyudo ka jugi chabiro siso biro ne mar timre nade mar temo keto opponent ne rach or ber
Koro an kipache wuon tadwar ni kata kwatimo mano to watime with a lot of restraint. Kik wadhi overboard mwachal walokare na chani siasa ma ji goyo ng'ane compete gi ng'ane ma wiwa wil ni jogi ne nigi lit no nego wakel kuyo wa makende mondo wabed gi familia achiel wakoni jothurwa kata timore to en chenro kendo en dwach mar Jehova Nyasachwa. Koro miyo wabed gi hoche chunywa wawegi ka gin gi mor kendo gi mulo koro wigi wil kata gi lit gi kuyo mane gin go. To ka wadhi waketo kata chalo kar siasa kata chalo kar mululongo mane riede machon chache wachalo ka gima joma ni kanyo go wadang'en to ng'ama dhi ya gi ji mang'eny ka is not very right. Yeah, koro ken gima ne kare. Yeah. Rokona nya Charles Omanga. Winjo kiwacho ni mondo wang'i kendo wang'e ni adieri jok modhi kwa dhi yuago gi jogi kini kod lit magi kio gin seche gweko mag siasa. Wakili erokamano kuom chopo e studio mar Lulu TV. Erokamano Jeff. Oritne oganda ne ka wach moro nitie ma wach moro iweyo ka. Yes. Sa ng'ado wato but wach moro nitie kama iweyo. Wach mar barua makoro chama ODM kata parties mo wacho ni ng'ane kane dhi kocha. Yes. Yeah. To in action medo account. Action medo account. Jeff chick and chick. The law is the law. Yes. Chick wacho ni the moment mewe lando ber mar chama mane jopinyo gonigo kuracha. Ilu seat ni idok uso sera mar chama manyien. Kuro the issue mar time ni sani kuro tena ni wacho ni sa yiero kuro chiegni ni okang yiero kuro kayo kuro onge tiende. The time consideration is nothing. Tena ni Elections Act and Political Parties Act is very clear. Ni kai in ja ODM to no yiri gi ODM. Kata in od bura, kata in kendi, kata in liel, kata in rally gime wache ni ODM. The moment me wacho ni jap no los maber, jogi beyo kiango ilose. Samise akajap, iwacho ni ODM Orange Party maber ni. Iwuka kacha te dok te kwa jopiny kura. That is the law. Koro samwa dwa ni mondo chikuti wawecha kong'yo ni awa to koro unu dwa ni jogi ogol to yiero chiegni saurumo. Wach mar saurumo no onge because it has come at that particular time. To jogi ong'eyo chik maber kane dwa join jab rita seche yiero biro bedo gi that 3 months 6 months ma chik dwaro no. In gi thuolo mar biro donjo chama no at that particular time. To konego watim gik moko gachaya ko kweluro chik aso dugo pondo ne ang'omiyo pesa biro wuok kanye sa bendo rumo. Kora wacho ni ODM oluwo chik makare obed Ford Kenya obed mana kata Jubilee jomo we Jubilee to dugo ne kode makoro ber gin bende let their parties crack the whip. Kiboko mondo chwadre idoge ndaka kaune gi okang. Agoniyo kono ko paro na wach mero uyani usiwil kode karo kod actions video kaune jo siasa bende no wala kod wondo buche pogro poreto sani agi sebalo kod wondo buche ko no wacho wach ni riro wala ne thuolo de ringo wewa. Agoniyo kono ko paro na wach mero. Ma indi ne kukumar wach kawuok e Lulu TV kod Anje Fulomba kane wan kod wakili Charles Omanga.